yalo. Wadhi e kaunti ma Kisumu kama oyudo ni spika machon mar od bura ma Kisumu Onyango Oloo koro oyudo fuong'ruok tok do rucho oko kata wito oko bura mar mibadhi mar shillings bilion 4 ma bende nomiene kod jowetene mamoko. Oloo wacho ni koro oyudo fuong'ruok tok do rucho oko burano kuom rem yudo neno moromo. Oloo ma bende ne en okil mare owuon e burano wacho ni apisi mar jamin buche kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC ne oro kwayo mondo mi do ne wito oko burano. Kata kamano kane oloso go nyakalondo ni Oloo wacho ni do ne odagi wito oko burano kaluwore kod kwayo mar apisi mar jamin buche kod duol makedo kod mibadhi e pacho kae mak mana ni noweyo gi thuolo kowacho ni onge kod neno moromo madhi nyime kod burano. Sounds so good, but this leaves a lot of questions to be answered. To what extent is Kenya committed in the fight against corruption? Were we corrupt and have compromised the judiciary? Were we being used as pawns in the chessboard of destiny to have the actual people who are guilty go scot-free? Was EACC being used to play political games? Were the courts compromised? Is the office of the ODPP truly independent? Is state capture real? I think these are questions that days rolling forward we may find necessary to address. For now, all I can say is that we are grateful for the independence of the judiciary. All I would say is that the office of the ODPP seems to have acquired now some little independence that it did not have in the previous regime. All I would say for now is that this need to redeem our country and to free it from state capture that enables high-profile politicians to use state institutions to muzzle and fight